hali abich misawa kaunti ma Homa Bay ochiew nade. To jopiny wachango kaluwore kod athor wach mar okinyi makawuono kotende kod obila gi magina. Kawegi kanyo. Erokamano Nyasaron winji makare kuno bila chiel kachiel ka wantiere boma ni ma Homa Bay kaendi kama en mor mar okinyi makawuono mar bago twak kod mokumo jodak kala jopiny e kaunti ma Homa Bay kane kalo kod twak modhigo nyime Ramogi TV okinyi makawuono chike mane jatend piny Kenya William Ruto ogolo mar mondo chwad gi magina kelo tulo kata monjo tesende mag obila kinda ma itimo ng'anyo e pacho kaendi. Sara en gino mosekelo bedo ka kelo fuere kin jotelo kaachiel kod jopiny ma oseneno ka oganda mathoth osebedo ka kwedo mokalo chik mana jatend piny Kenya William Ruto ogolo mondo mi obila ochwad gi magina tie jong'anyo kata koyo ma donjo e weche mag njore kinde ma ng'anyo. Okinyi makawuono an gi moko kuom jopiny e kaunti kaendi ma odwa kawo pasgi to gineno nade gin gi paro machalo nade kalo kaibo chago nyingi tingiswa ne kaka japiny ang'o manyalo chik magolo mondo mi jogo eko ma samoro nyalo donje maunde weche kinde mang'any gi magina. Ginyinga iluonga ni Felix Okoth. An jaboda boda ma Homa Bay. But gima dwa wacho ni ne wadonje broad based government ka waero to gima jatend piny owacho ni mondo mi ogo tiende jo ng'anyo gi bunde ok morwa kata matin. Kaluwore ni seche ma ji dhi ng'anyo ka manyo gine right mag gi kaka nine agencies to koro ka jatelo moritowa monego bed ni miyowa good example ema wacho ni mondo polisi ogowa gi bunde ok wamor kata matin gi wachneno. Omiyo kane wadonje gine wadonjo ka waero to mak mana niya okwa jopiny ng'uono kaluwore gi gik mo owachono nikech en jatelo morito dhano mzima e Kenya mzima. To ka jatelo mosewacho dholuono ok omorowa kaka youth kaluwore gi gima owachono. Kaka youth ang'o ma onego bed timo ne jogo eko maketho chik ng'anyo oseneno ka nitie jomaundo piny kata moko mag tiyo nyaka mach desende mag obila. En ang'o monego bed ni sirikal timo koloyo mopogore kod chik ma jatend piny ogolo mar chwado tiendgi gi magina? Kaluwore gi ng'anyo ka ng'ato wuok ni dhi ng'anyo ng'eni seche ma agency owuok ni dhi ng'anyo nitiere jok moko mawuok ni dhi ng'anyo for their rights but nitiere be jomaundu madonjo kanyo. Koro kaka sirikal morito piny onego kaw thuolo ni ng'amo timo timno tikawe timake titere jela imanyo ne makosa ne motimono to ok ni kawo tich sute gi ginene gi magina. Mano ok en gima ber ni go tiende gi bunde. Sama igo tiende gi bunde samoro en gi menyo ng'ama manyo ne joge to samoro odhi onindo piny onge kaka onyalo konyore e wachno. Kuom mano to wachno adage. Erokamano ahinya kane ginyiso ni pachi na ng'awo ko twak modhi siro chilo gi magina tiend jogo eko ma sama donjo e ng'anyo ka gin jotimo mag maundu koso ang'o monego bed timo kale kod chik mana jatend piny Kenya ogolo. Erokamano gi nyinge iluongo ni Calvin Onyango Molo ajaboda boda ma Homa Bay and kadwa golo pacha wi chik ma president marwa ogolo en ni ok wen gima ber ka president morito wanyalo wacho ni mondo go tie jo ng'anyo gi bunde. En ni polise mowinjo ni ritowa gin tijgi ni mondo giritwa and achiel kuom jowa mabiro makikore iwa mondo oketh gige jowa kaka chal kaka dukni ok en gima ber. An wach ma president ogolo mar gotie jong'anyo gi bunde ok en gima ber kendo wan wadage kabisa. En ni obila en tije en mar wuok oko mondo oritwa kaka agencies mowuok oko mar ng'iyo ngimawa mar ng'iyo joma biro ketho gige ji mondo ng'anyo dhi e yo makare. En ni kowang'iyo mabechwa ka adieri wan waritore maber kabisa kendo wach mar ng'anyo kwadieri kwadhi e ndara marakiwa kendo gima terowa ndara en ni mondo kaluwore gi ngima bende gik matimore miyo gigo ok morwa. And adona go erokamano ni adona wach ni president marwa okwa ng'uono gimosetimore and gimosewacho mondo wadhi maber. Erokamano. Erokamano ahinya chakene gi nyingi tingiso ni pachi na okare gi twak modhigo nyime okinyi makawuono. Erokamano ne Homa Bay County. Aniluwa ni Mako Uma Kumu awuok dala mar Karachuonyo Kindu Bay. En mani gima ne president marwa wachono ok en gima ber. Onego bed ni ng'ato kopo ni okoso to onego bed ni kawe titrite. Ok onego bed ni kawe tigo tiende gi bunde. Kisamo go tiende gi bunde no samoro ene ma samoro ne en breadwinner e dala. Samise go tiende gi bunde joma nyalo pidhore kanyo onge. Samoro en mano pidho jogo.
koro gima ne president marwa wacho to gino onego bed nokwaye ng'uono kasto wang'iyo ni gino onego bed kama nwahere but gima notiyono to notimonwa. Okay. Erokamano Sharon, an ka kod moko kuom mine ma bende nyithindgi wuok oko e kinde ma ng'anyo ka gidhi ng'anyo mar bandho ratichgi kaka miyo jatend piny owacho ni jogo eko ma donjo e weche mag mahundu e kinde ma ng'anyo mondo mi chwat tiendgi gi magina. En pachi nang'o kalo gol chik mane jatend piny Kenya William Ruto golo ne jong'anyo mosebedo ka dhi nyime kod ng'anyo e pacho ka. Erokamano, an gi nyinga giluonga ni Millicent kata Mele. Kaluwore gi kaka duol manyiche ker marwa ogolo ni mondo sut nyithindwa matindo madhi e ng'anyo. Ok awinjo wachno kodonjo maber kaka janyuol nikech nyithindwa gi gin e future wa makiny kendo gin e jotelo mabiro bedo jotelo makiny. Kosut tiendege bonde nikech sani joma nie telo sani gin joma ndalogi osekalo. Nyithindo ge madhi bedo jotelo makiny. Ranyisi mane president oketo no ok omorowa kaka wan jonyuol. Ok wawinjo ka gino donjo maber. Wadwa ni mondo sirikal okaw arita makende, sirikal tije en mar chiwo arita ne jopiny. Jopiny kokelo ywak to sirikal owinjo bed nokawo okang' mane mondo mi okony godo jopiny man gi ywak. Nyithindwa ma sani tije onge adier ka giywak tineno kaka kamoro amora nyathi manotieko sikul odhi amali time tije maricho richo monego bed ni nyathi oyudo otieko sikul owinjo bed ni yudo tich manyalo konyo ngimane makiny mondo kony go familia ne. Samoro janyuol ouso dhiang' ouso mwandu ne mondo mi nyathi okony go ngimagi makiny. To ka nyathi ni dhi e ndara mondo mi odwar hakine tichako ikawo ngimane gi magina moko isuto tiendegi gi magina. Ok morwa kaka jonyuol. Okay. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. In bende chakne gi nyingi ting'e kaka achiel kuom mine ma Homabay kandi mine rwako matile gi magina ka gidhi osiptal gi doho. Amba go erokamano. Iluonga ni Roslyn Achieng'. Adak Homabay kaendi. An min Kabuocho Bera. An kaka Rose kata kaka janyuol ma ni wuon min nyithindo. Gima Ruto wacho ok en gima ber. Nikech wan gi nyithindo kendo wapuonjo nyithindo kendo nyithindo somo to nyithindo onge tije. To ka wacho wuok marach moningo bed ni jotelo loso, owinjo bed ni giloso e yo makare. Ok owinjo bed ni nyithindo wuok ka gidhi ng'anyo gidhi manyo haki gi tichak inego gi e pap. Mano ok en gima ber. An akwedo gino okang' mamalo. Aya Ruto wacho ni en jakristo. Ng'ama jakristo ok nyalo wacho gima ne Ruto wacho cha. No wacho gima rach kabisa. Mano gima oningo bed ni okwa ng'uono ewi gima no wacho no. Mane wachna. Erokamano. Erokamano. Sharon, we chaka kae pa jomo kare kandi kapok ami thuolo madhi achiel ka achiel studio mondo mi dhi nyime gi twak ka od jolony ma in godo. Chaka ne gi nyingi ting'e ne pachi okare gi twak madhi go piny ma kawuono. Erokamano, anyinga Jared Tiendo ajako chia. Koro gima jatelo wacho no in fact ok ober. Kich adieri samoro menyo timenyo mondo biyud ngimani. To adi samoro wuotho ka koro samoro ibire chiro ka wuotha. To magino maki. Tok ber. Koro Ruto wakwani ko yie ne waere ndikalo ri motimo no Homabay ka benwa sana kendo waero saidi. Koro nene kako nyalo konyo wa kod gima no wacho no. Wakwo odoka ni chien ong'ini embo nyuol. To kokonyo nyathine gi bunde to onyalo paro nang'o. Koro odoka ni chien dhok motiyo no en ok onego tiwa afadhali ng'ate mo wache to ken ng'ama jatelo. Koro okwai mane ko yie en tamu nyatiyo mondo konywa waere saidi Homabay ka warwake mang'eny. To dhok motiyo no komorowa. We atika ne twagi 100 to kaka in achiel kuom jodak ma Homabay kandi paro mane ma in go kalwe gi chik ma jatend piny ogolo. Jatelo tuaero to kaka waero ne kako konyowa wan Nyanza ka wan kode to kiko bed ni odwa ni mondo neg nyithindwa wan mano to kwanyal yie one kako konyowa nyithindwa wego gi bunde. Sharon, achiel kachiel paro ma jodak e kaunti Homabay ka golo nyato kalwe gi chik manyicha jatend piny Kenya William Ruto golo ka gidwa ni mondo jatend piny Kenya okwa ng'uono ka giwacho ni ok en chik makare kendo